Nyakora Ramogi Juang kamora mora maintiere wadonjo e chenro mar mbaka oromo e Ramogi TV kae. Chenro machakore sani saa 3 mar okinyi nyakango mol kanyo saa 5 mar nyango. Mana kaka ing'eyo Nyakora Ramogi Juang kawuono tich ang'wen tarik 7 dwe mar ang'wen higa mar 2022 piny Kenya ikore mar winjo budget mabende jatend migao mar omenda Ukuru Yatani bende biro somo kanyo e od bura mamalo odiochieng' makawuono. Aka budget makamano biro kelo fuong'ruok ne jo Kenya kata oyo gino mabende waduto warito koda siso kendo weche makamago biro kelo ni achiel kachiel wang' jowi mari kae mar Ramogi TV. Kata kamano Nyakora Ramogi Juang antiere kae mar mondo mi anyisi chal mar fwambo mago weche manyien mabende waluo nuo odiochieng' makawuono, weche ma reporters magwa luo e kor gwenge mapacho kae ndi mago kor gwenge makaluo ka achiel koda counties mamoko mantiere e pacho kae. Akawa chako koda weche matimore e aluora mag counties wachaka achiel kachiel kod wach matimore e county ma Migori. E county ma Migori okinyi makawuono kata odiochieng' makawuono iyawa yanga skunda primary ma wuotho gika mabende ogera kod pesa mawuok e aguch omenda mar CDF. Akaja od bura Masuna West mano Peter Masara igeno ni biro telo e chenro mar yao skul makamano mano mar wuotho gika. Jodito e sekta mar somo bende biro bedo e county ma Migori kono mar mondo mi oneni chenro mar yao skul primary mar wuotho gika e county ma Migori odhi mbele e yo makare, kendo wach makamano nyalo konyo e ting'o malo wechego mag somo e county ma Migori. Akawa wuok e county ma Migori wadhi nyaka e county ma Kisii. E county ma Kisii welo mag duond od bura mar ODM timore Kibit mano e county ma Kisii kama obila mathoth oseter kuro mar neno ni arita kwe oket makare e county ma Kisii kono. Aparni welo mag duond bura no mar ODM nochakore yanga tarik 1 dwe mar ang'wen higani kendo welo makamago biro dhi nyime nyaka tarik 21 dwe mar ang'wen higani. Kata kamano welo makamago waseneno kotimore makare e counties mamoko, aka welo makamago podi biro timore e counties mamoko. Kawuono timore e county ma Kisii kendo nitiere counties mamoko mopogore opogore kama welo makamago biro timore. Obila bende mana kaka iseneno oter mathoth Kisii kocha mar neno ni welo makamago odhi makare maonge tulo moramora manyalo muocha kata onge jogo manyalo kelo koko moramora. Parni duond bura ni mar ODM bende nyaka sani osechiwo otiko manyalode ne moko kuom josiasa ma olap dhog gindong ne kombe mopogore opogore mag siasa e yiero maduong' ma higani mibiro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Nyakora Ramogi Juang akawa weyo weche go matimore e counties wa odiochieng' makawuono wadhi nyaka e weche matimore e Citizen Digital App. Akaluore ni Citizen Digital App en mar kambi tudruok marwa mar Royal Media Services. Mana kaka inyalo neno e Citizen Digital App wantiere kai kata wakwano ndalo modong' ka mar mondo mi wachoma yiero maduong' ma higani. Kanyo kaka inyalo nene wang' jowi mari kanyo odong' ndalo 123 seche 14 dakika 46 ka achiel koda nyiriri 49. Nyiriri mabende dhi mbele kata dhi piyo ahinya mano motelo ne yiero maduong' ma higani. Ka jo Kenya duto bende ikore ayanga mar dhi luto ombulu kochopo kanyo tarik 9 dwe mar 8 higani. Kawachako koda wach mokwongo mabende wadwa ng'iyo e Citizen Digital App odiochieng' makawuono. Wachako koda wach mokwongo mano mar somo budget e pacho kae. Amana ka inyalo neno e Citizen Digital App kanyo jatend migao mar omenda mano Ukuru Yatani odiochieng' makawuono obiro chwalo e od bura mamalo budget mar omenda madirom trilion 3.3. Budget mabende obiro somo odiochieng' makawuono kata kango chopo gimoro saa 8 odiochieng' makawuono e od bura mamalo. Mana ka wanyalo ng'iyo moko kuom gigo mabende omeny e budget mabende ibiro som ayanga odiochieng' makawuono koda jatend migao mar omenda Ukuru Yatani. Budget makamae isomo odiochieng' makawuono ma en pod wantiere dwe mar ang'wen to parni e historia mar piny Kenya budget makamano jo Kenya ong'iyo ni isomo kanyo juma mar 2 mano e dwe mar 6. Kata kamano budget ma higani ibiro som dwe mar 4
Kalure ni ene budget mogik mabende isomo e buotelo mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Budget makamano en mar trilion 3.3 mabende isomo ka bende kalure koda Ukuru Yatani. Budget makamae gino mabende gimiyo maino en mar chiero uchumi mapacho kaendi mabende nokethore ahinya tok muoch mar tuo mar COVID-19 achiel kod neno ni otiek project kata chenro mar projects mantiere e buo agenda 4 madongo mabende jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne nitiere godo. Akalure koda budget makamaendi omenda mabende oket tenge ne wechego mag somo gin bilion 525 mano omenda mabende biro dhi ne sekta mar somo aka sekta mabende kadul mandiko jopuonj e tich e pacho ka ibiro mi bilion 295 aka somo no mar nyithindo manitiere e nursery kata early learning and basic education biro yudo bilion 106. Mago mana moko kuom omenda mabende oket kanyo mibiro mi sectors mopogore opogore. Sector no mar energy infrastructure ka achiel koda ICT ibiro mi omenda bilion 368 mano e buo budget makamano. Ka sector no mar energy biro yudo bilion 85.1 aka migao no mar petroleum ka achiel koda mining igeno ni biro yudo bilion 9.3. Magi mana moko kuom weche mabende omenye Citizen Digital App kae kotudore koda budget mar trilion 3.3 mabende jatend migao mar omenda Ukuru Yatani somo e nyima od bura mamalo odiochieng' makawuono. Aparni e buo budget makamae ka wanyalo mana ng'iyo weche matimore piny kaendi. Budget makamano kata omenda makamano ma en trilion 3.3 omenda no kakibiro yude chalo nango. Omenda trilion 2.14 en omenda mabende biro yud kokalo e usuru mabende biro choka kowuok kuom jopiny. Aka omenda modong' ma en bilion 846 en omenda mabende ibiro yudo kowuok kuom hola mabende piny Kenya biro kao ponono kowuok kuom pinje mamoko. Parni nyaka sani piny Kenya nitiere koda nyalo mar kao hola bilion 400 kende kalure ni hola ma piny Kenya osekao nyaka sani en trilion 8.6 to piny Kenya nitiere koda nyalo mar kao hola trilion 9 kende. Mane momiyo jo Kenya duto nitiere koda siso mar winjo gigo mabende biro wachi e kinde mabende jatend migao mar omenda Ukuru Yatani biro soma yanga budget makamano e od bura odiochieng' makawuono. To kapod wantiere e wechego mag budget nyakwa Ramogi Ajwang' wadhi e wach machielo mabende pod nitiere e Citizen Digital App kae. Akinyalo neno kanyo ondik kanyo ni hola mabende piny Kenya nitiere godo kochopo e giko mar higani nyalo kalo trilion 9 mabende piny Kenya onego bed ni kao kaka hola. Akawanyalo mana ng'iyo e Citizen Digital App kae kinyalo ng'iyo nyaka sani piny Kenya mana kaka asenyisi ni piny Kenya osekao hola madiroma trilion 8.6 ato nyaka sani wadong' koda thuolo mar kao hola bilion 400 kende. Matiende ni kata budget masani kosomi kinyalo ng'iyo kondik kanyo ni kuom thuolo mar higni 9 mosekalo mano jalno mosebedo ka ondik kaka jatend migao mar omenda e pacho kaendi osebedo ka tero piny Kenya e okang' machielo kaluwore ni gowi ma piny Kenya osebedo ka medore higa ka higa to kendo kochopo giko mar higa ni gowi ma piny Kenya osebedo ka kao nyalo bedo mang'eny matamra gi nono. Mana kinyalo ng'iyo kaka ondik kanyo ni kinde mane jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta odonjo e telo e tam mare mar 2 gowi ma piny Kenya osekao osemedore koda trilion 4.4 mano higa mar 2017 mane dwe mar 6 nyaka koro sani osemedore bochopo trilion 8.6 mabende
en nyalo chopo kochopo dwe mar auchiel mano mahiga ni, ma en medruok mar $4.2 mana kaka iseneno chakre kata lipode mosebedo ka wakelo ni wang' jowi mar Ramogi TV kae nyaka jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne donje telo. Budget osebedo ka medore e hik omenda ka hik omenda, kendo budget mar hik omenda mano mar 2021 ne $3.1 to budget misomo e od bura mamalo odiochieng' ma kawuono dhi bedo $3.3. Wach ma bende wanyalo wacho ni dhi medo miyo jo Kenya bedo gowi ma piny Kenya dhi bedo godo nyalo medo bedo mang'eny ahinya. Kata kamano waduto warit wane yore ma bende sirikal biro tiyo godo mar neno ni kata obedo ni budget medore to jo Kenya oyudo fuong'ruok ahinya tok ka osesom budget makamano. Ka wadhi e wach machielo ma bende timore e Citizen Digital App, wadhi e wach machielo ma bende koro opogore koda wachno mar budget ma bende isomo kae. Nitiere maling'ling moro ma bende sani koro owuok kotudore koda tho mar japuonjre mane somo e skund primary Magatanga CCM. Ka bende liekore ne nyathi makamano ne ogo to kane liekore ni ne oyude ka intiere koda hairstyle moko winjore kata moko puodhi koda skul ma bende nosome. Gino mano miyo japuonj ogoye kendo gino mano wanyalo wacho ni nokelo tho mare. Kinyalo mana ng'iyo wach makamani wacho ni japuonjre no ne japuonjre mar form 1 to nek mare kata tho mare notimore kanyo dwe mar adek e higa mar 2019. Kendo bila osebedo katimo nonro maka kod kacha kotudore koda tho mar nyakono. Mago obila mago kwach kich mosebedo katimo nonro matut. To kaluwore koda nonro ma bende gitimo, giyudo maling'ling ni nyathino manyako ma bende nowito ngimane dwe mar adek higa mar 2019 nogo kada gimoro e wiye kata e pat wiye. Gino mano miyo obedo koda wanyalo wacho ni en internal bleeding kata remo nochwer, to remo nochwer kokuogo oko, remo makamano ne chwer to dok iye. Gino mano miyo owito ngimane. Kata kamano okwach kich wacho ni telo mar skul no osebedo kapando adiera kotudore koda tho mar nyathino. Kalure ni gilieko ni nyathino nobedo matuo to ka gitere od thieth otho koyudo thieth. Kata kamano osuptal manotere to wacho ni negi yudo ringre mar nyathino kosetho. Ka bende gilieko ni joneno mane nitiere e skul kacha nosebed kibuogogi, gino mane omiyo nok ginyal yudo ranyisi kata nok ginyal yudo neno moromo okotudore koda tho mar japuonjre mane somo e skund primary mar Gatanga CCM. Kata kamano kwach kich nowacho ni negi kawo thuolo margi makende mar timo nonro e kindego molor skul mar mondo mi giyud kuku mar wach kata gino mane nyalo bedo ni okelo tho mar japuonjre mane somo e skul no. Kata kamano wantiere koda geno ni ibiro tim nonro matut kendo ibiro mak jal maponono otudore koda tho mar japuonjre no. Nyakora Ramogi juang ka wadhi wach machielo matimore e Citizen Digital App kae. Wach mar ariyo ma bende nitiere kanyo en wachno mar nok mar chak ma bende nitiere e pacho kae gi sani. Akinyalo neno kondik kanyo ni jonyiepo sani koro winjo matek ahinya kaluwore koda nok mar chak mantiere pacho ka. Ma en kaluwore koda report ma bende otim koda od fwambo marwa mano mar Citizen. Ka bende giwacho ni kaluwore koda report makamaendi, nengo mar lita achiel mar chak mayande en Sh50 sani koro medore mochopo Sh70. Ka bende jouso kata jogo mantiere sekta kata matimo hala mar uso chak sani koro ywak matamra gi nono kaluwore koda medruok e nengo mar chak. Gino mabende ka giwacho ni kane gidhi e supermarkets moko kaachiel kod kuonde moko mabende iuse chak, nitiere kaka jogo wacho ni giyudo lal maduong' ahinya kaluwore koda nok mar chak kanyo. Ka bende kinyalo mana ng'iyo piny kaendi ji bende koro ywak ni bei kata midhiero makamano ne gichako yudo ayanga mano dwe mar adek mano mahiga ni. Ka bende iwacho ni nengo mag chak osebedo ka ni malo ahinya kendo kaluwore ka giwacho ni ne gichako koda use ka en Sh50
gidhi kendo ka giuse ka en shillings 55 ochopo shillings 65 koro nyaka sani lita en 75 mano lita mar chak. Mana kaka iseneno kata lipode mane wakelo ni odiochieng' ma kawuono mano e weche manyien okinyi kaachiel koda weche manyien mabende ni neno odiochieng' manyoro nok mar chak sani koro nitiere pacho kae, gino mamedo mana miyo ngima jo Kenya medo bedo moridore matamra gi nono. Kata kamano kopogore koda mano, akawadhi e wach machielo matimore e Citizen Digital App mae kidieny mar Wananchi Reporting. Mago jolupo mabende tiyo koda nam Lolwe e kaunti ma Homa Bay omisiem kata ochiwnegi siem mar mondo mi giwe ywayo nyasore kindego magidhi lupo. Kaluwore ni wach mar nyasore ni keto ngimagi kama ng'aw e kinde magidhi lupo to giywa nyasore seche magidhi lupo. Gino kata kamano kaluwore koda magi jolupo manitiere Homa Bay kacha, akaluwore koda jatelo mochung' ne dho wath madoho beach kata doho beach management unit member mano Elias Nyabera sani koro kwero jolupo go ni owe tiyo koda yedhe mamero ji. Akalore ni yedhe mamero ji go ema keto ngimagi kama ng'aw kapo ni masira otimore kuonde magidhi lupe ahinya to gotieno to onge kaka ginyalo konyore kaluwore ni gintiere koda influence no mar bang kata nyasore maponono ginyalo bedo ni giywayo e kindego magidhi lupo. Nyakora Ramogi Ajuang ka wawere koda weche matimore e Citizen Digital App, wadhi nyake weche matimore e Twitter. Ginang'o ma trend e Twitter odiochieng' ma kawuono kaluwore ni nitiere weche mopogore masiko ka trend pile ka pile. Mano ka wachako kod wach mokwongo mabende aneno ka trend e Twitter kacha, wachako koda wechego mag tuke. Kaluwore koda weche mag tuke picha mineno kanyo mano picha mar Karim Benzema mano jatugo mar Real Madrid. Maen kaluwore ni Karim Benzema mano mar jatugo mar Real Madrid noloyo ne Real Madrid gonde 3 e tugo mabende ne gitugo otieno manyoro akane girakore koda team no mar The Blues kata Chelsea akane giromo Stamford Bridge. Kata kamano tugo makamano Blues to noloyo mana gol achiel kende kendo nyalo wacho ni Benzema noloyo ni kinyalo ng'iyo kaka ondik kanyo ni Benzema hat-tricks gives Real Madrid 3-1 win at Chelsea. Mano kaluwore koda tugono mar Chelsea. Koro sani akia ni johera mar Chelsea winjo nade koluwore koda loch makamano. Kata kamano kaka wacho pile ni tuke gin mana tuke. Kawuono loyi kiny in bendi locho. Omiyo kisebedo jahera mar adhula nyaka ibed jalno ma chunye otegno. Kata bedo ni olowu to podi bedo mana motegno mana kaka nolo Chelsea kata The Blues. Kata ka ubedo na rwako law ma blue kawuono konyiso ni aja Chelsea ana ja Arsenal. Kata kamano amora ahinya koda loch mar Chelsea. Jo Chelsea kaura ka bedura beda koda kwe. Agone ja picha kata James Opondo benda agone mos kuom loch mabende nyolou godo nyoro. Kata kamano ngima maduong'. Akawadhi e wach machielo bende pod en mano mar Karim Benzema. Magi mana bende tugo mabende nyotugi kanyo Stamford Bridge mano odiochieng' manyoro kama Karim Benzema noloyo ne Real Madrid gonde 3. Kawadhi e wach mogik mabende atimore e Twitter kata weche ma atimore e Twitter kae. Wach mogik mabende wanyalo timo, wasewinjo ka duond burano mar ODM osebedo ka chiwo otiko nyalodia ne jo siasa malaro kombe mopogore pacho kaendi. Koro jogo mawuok ka dho wath nam chumbi kata gwengego mag coast sani koro dhi e Twitter kacha ka koro gichwalo ng'ur margi. Ok gimoro ahinya koda wachno mar ODM chiwo ne ji otiko nyalodia ka nitiere kombe moko ka dho wath nam chumbi kocha mabende osechiwe otiko manyalodia. Gino mabende ok gidwar aka gichwalo ng'ur margi makamano e yor Twitter. Aponono gidwaro ni oyienegi gidhi e welo mar mondo mi giyier jatelo magidwaro. Nyakora Ramogi Ajuang gikanyo ema wachopo godo e giko mar chenro mar chal mar fwambo mabende ne waikoni e Ramogi TV okinyi makawuono. Kata kamano mbaka oromo eko chako. Wabiro ka yueyo matin to tok yueyo matin nyawadwa Sharon Ong'aw biro koda twak machielo e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono ka odiochieng' makawuono
pod wawuoya kotudore koda budget. Mano budget mar hik omenda mar 2022 2023 mabende isomo e od bura mamalo odiochieng' makawuono. Inyalo mana chako oronwa ote mari kata imedo oronwa ote mari e namba mar 23600. Facebook kacha wantiere live Ramogi TV Kenya, aka achiel koda Twitter ayudowa @Ramogi TV Kenya. Kao kamano we wakao yuyo matin mondi.